moriere. To bende nyaka wabed ni ok wan jok mohero mibadhi. To mano emomiyo asebedo oko kawacho ni an chilo cha to kadwan mondo miyena. Lakini sani to koro yien mondo koro wadhi watim japiny. Kidok sani to pod odhi mien. Ok nyal miyena nikech ok abi yie mondo chilo miyena. An gi standards. An ayie kendo kata mana press release awacho ni wadhi tiyo. But within the law, within the confines of policy and set parameters. King'iyo sani ang'o manosingo ne jo Siaya makoro lit ni ahinya ni pok otimore to be inyalo loke sani kata bed mani koro gavana oyie ni koro doguru e ofis ugo mbaka kaka jo Siaya uwinjoru ni koro dok e ofis. Ang'o manosingo ne jo piny to be inyalo chore gi ng'wech sani modonji kapok higa mar 2027 ochopo koso koro jo piny to ayie ni nuwuondogi gigo ok bi timore. Nitie gik mang'eny mane wachiko jo Siaya mapok otimore, manyalo timore. Kane wachako, abiro miyi example achiel nikech wok wan kod time ahinya.